duto une makoro ketho gino maber makoro ne usechano nikech adiera kwa ng'eyo kuma piny Kenya nitiere ang'eni kata pinje maoko seche moko ng'iyo to nyisowa ni piny Kenya dhi kama rach wawuodho wanyalo wacho ni wawuodho kalu ne piny Kenya na achiel kuom pinje ma kata pinje moko osebedo ka ng'iyo to wanyalo wacho ni admire kwe manitiere piny ka kata kamano sani koro weche lokore kalure ni liet ng'eny ahinya mwandu iketho ji tho okati nego ma ok en makare. Josiasa donjore e wechego mago mag ng'anyo nyiso picha mane to rowere bende otimang'o nikech adiera kinde mane gini chako higa mokalo rowere ne wacho ni one faceless one tribeless bende one leaderless matende ni ne uriwore kumoro achiel pogruok nochako bedo kanye ma koro jomoko ema koro imiyo gimoro matin to koro donjore to koro ketho ng'anyo mamuol. Okay, Jaisa kaduoki kar one leaderless pod one leaderless ji poko pogore. Gima timore marach en ni rowere mang'eny odenyo. Kawuono rowere mang'eny odhi school. People are very learned. Koro yudo ni opportunities are very few. Sani nyithi mbalariany 90% mag public universities ni e long holiday. Maiso ni ng'ato beda beda dala onge gima timo. To ng'ato gocho ni Gordon. Nitie kama wadwa dhiye. Ng'ato dwaro ni wadhiwa wa bungat machielo chuden 500 ti bedo dala to nyathi ma comrade oero pesa mar donjo social media to ngato mi 500 dhigo go uwi ni ang'ani ok wadwa koro mai mamiyo ji mang'eny pesa mara karaka ne dego ngato kawo pesa mara karaka ok ong'eyo ni 500 nyalo kelo ang'e ngimana anyalo dhi tainyora midhi chul idhi thiedha gi over millions to ng'at mano ochulicha okong'ei kata jokar they are using some selected people. Ilo ni an jatelo tadhi achoko ne ji 500 ing'e ni an mong'eya ma ka ng'at achiel otho e team ni to ng'ani thiedho gi familia ne koro gima hinyo rowere en koso tich. People are very idle, they don't have what to do and they lack money. Mae gima osemiyo tij guns ni obedo very very rampant e Kenya. To anyalo jiwo rowere all the time ni iwuok midhi school itimo form 4 midhi e mbalariany. You can reason the same way kaka president nya reason. Ok winjo tikodi for 500 bob or 200. They pay as low as 100 just a fare and maybe a lunch. A lunch for a comrade is 50. Mano comrade chiemo yieng seriously. Kendo go koko marach. Koro mae gima hinyo comrade ke gima hinyo Kenya sani. Rowere ar ging'eny gionge tich gionge pesa. To pesa ni biro mayom just for making noise. To ema jokuoge moko be donje iye. Ji te ok jokuoge. To ji tebe jokuoge. Ok anyalo wacho ni sani gari moro kalo kato opuko mkati. Niang' niwe mok dhi kwany. Kato osiep na ogu. Nyaka ang'e wach ni mkati moluwar ni yamba dhi akwany. Ing'e ni kwale. Nikech ok inyiewe be ok omigo. Koro mae makelo kuo ni ji osedonjo to osechako yako. Ji te donjo to yako. Hannington in korka